Yes, Ogai, mulo kuom kaka oganda mag joluo ne timo keny margi, nyasi mar timo keny margi. Mulo kanyo endo gino endo mabende nyadhi mar nyako kanodhi katedo, gino endo mabende ne nyiso ni en nyako kamili. Gie sani endi akeni ibiro luongwa nade wan kaka Gen Z, ok ang'eyo ni wacho koro imiyowa nying mane to nimar piny onjawre. Sani nyithindwa manyiri nigi shida to nikech moloyo nyathi ma nyako ma sani endi giyudo ng'eyo e skul. Wach moro ni mondo opuonjgi wach mar sex e skul kata ipuonjogi thoroughly, yani ing'isogi ko oyawnegi. Koro wanyalo wacho ni jopuonj motelo ema okwongo ketho nyithindo nikech ing'isogi gima gino to koseng'isi gima gino to gichako achaka mana gi e skul kanyo. Koro nyathi ma nyako kata kineno ka otin to oseng'eyo. Bas ineno ka nyathi ma nyako otin thunde biro piyo piyo to pod ike podi. To seche ma nyathi ma nyako inindo go kapod ike pod kamano tineno ka mbe, mbe gine gine ne nungone chako yienyo, ochako bedo gi siandane. Thunde be biro piyo piyo to kinene tineno ka pod otin. Manyiso ni gima a kuom dichuo kuom wuoyi ma korka hangore gino kelo ngima machielo kuom ng'ama nyathi ma nyako. Koro in kode kata en dhako wadu emomiyo ineno ka sani kata kidhi e klinik to kowach ni mama kujeni tiyudo ka nyathi ma nyako oting'o nyathi wadgi en e mama to minegi to nosechung' koro ok nyuol. Ma mano en makosa nikech inyalo yudo ka mama ni sani in kaka mama ni onego bed ni pod onyuol sani to sani mama nowe chung' nyuol nene ma sani nyalo bet ni chok mama uduong' ineno. Bas inwang'o ni wachako wil mabor kabisa to emomiyo sani kata ka irango hisabu mar joluo iyudo ka wan wadok piny nikech ok wanyuolre to jalang'o sani nyuolore, oria bende nyuolore, ok oweyo kitgi gi timbegi. Basi emomiyo nyathi ma nyako yudo ng'eyo kapod en e odgi kaendi kata okelo nyathi nyakwaro kapod en e odgi kar kaendi. Mae en wich kuot. To nyathi ma nyako kok odhi tedo en wich kuot kuom min gi kata kuom jonyuolne nikech nyathi ma nyako ka ang' otho e dala kaendi ibiro ike tie chiel oko nikech en satan. To koike tie chiel to olokore jachien kuom wagogni madhi tedo. Oluwogi ni un udhi tedo to anto noika tie chiel. Gik machalo kamago. Koro idwa dhim gima gin ema gikelo. Iwinjo? Emomiyo jaduong' ne wacho niya mondo oriembe odhi opang ode. Mano ok suluhisho. Nyathi ma nyako wuok e kuom wuon mare kodhi tedo ok nodhi pango ode. Chon nyathi ma jaluo ka noyud kopango ode to ni rwake ogunia ti bagraf. Iwinjo bagraf? Tiende ni iduoke dala nyaka ka chief. Gogunia korwako to liel wiye be tilande e gweng' mangima ni nyathi ma ng'ane nyo dhi odwa lokore ochudo roro town. Nyithindo manyiri mowinjo ok ting' kata tiendgi ni dhi e town. Nyathi jaluo neno dhi e bar ni yawo peke. Mano gima ne onge. To sani nwang'o ka koro nyathi jaluo ma jaber kabisa bende jobeyo ge manie e bar ka giyawo peke kendo jamwa ka chodo jaluo to winjo ka chal ng'ama chodo misungu berne matek. Ineno? Koro wan wabedo gi wich kuot. Tineno koria ok oyie mondo nyargi mondo ochod gi dhoot yoyote. Mindi bende kamano. Jalang'o bende gino koro kethore kuome mana ne Gen Z gi. Nya jalang'o bende ok nyal chodo. Ineno? Kata Masai ok kamano. To wan luo to koro wadwa ketho timbewa kabisa. Ma mano onego bed ni wadok chien mondo wabed walos cultures marwa. Yes, mana ka penjo ikelo wach mar bedo migogo. En age mane kata kinde mage ma ka nyako osechopo to iluonge ni migogo? Nyako iluongo migogo kosedhi tedo. Koro en migogo. Koro wamiye luor. Koro wamiye luor nikech en nyako manyoro kendi ka dhoge waneno. En nyako manyoro kendi ka jogweng' wacho ni nyar ng'ane kawuono inyuomo. Ma ka dipo ni nyar ng'ane dwa we chuore to kata jogweng' bedo piny wacho ni "Ah, nyar ng'ane nyo waneno kacha kama kama onyuome nyo waneno dhok nye en dhiang' marachar gi rateng' to odwa bedo gi wang' tar nyar ng'ane dwa bedo chuno roro koro isiemo wang'e nyaka gi wuonene kata odok adoka e dalane basi kamipenje kar nyasi mar nyombo Ing'e ni wacho kar siemo wengego maparo dadawa ma kane wai gi babu oduogo biro lime koko chopo achopa ni e tipenje ni to Margaret idok karang'o? Mano adier. Ichopo achopa ni tipenji ni idok tich adi? Eh, ok oyieni, in koro ok in jadalani. Kinindo kata ndalo ariyo tipenji to weche dhi nade? Ok in jadalani, in imakoni mana gweno idok adoka. Imakoni gweno idok, kaw gweno mondo idhi ineg ne chuori. Mano dichuo monyombo, dichuo mok onyombo onge sei. Momiyo ineno ka ng'ato nyalo kawo dhako gi nyithindo tiwacho ni ng'ama onyombo no mano e wuon dhako gi nyithindo. Isebedo gi dhako higni mang'eny to ok inyuome. Koro kochopo ni koro ukosana, to jonyuolni wacho niya, wadwa yalo ang'o? Wadwa yalo ng'ama nyo odhi pur, ma nyoro odhi timo malaya, ok wayal. Oori, wan wakiayi. Bed ni ninyuol gi nyarwa, ok wang'e, ok wang'eyi nikech e dier oda ka pod ok waneno kibedo piny kae ni mwanego ni gweno Chamo gweno. mar or. Koso kamano. Koro wan wang'e ng'ama nyo onyombonwa ni ng'ani koro kawo nyithindo gi dhako te ne gima chalo kamano. Koro magi gik maricho. Mar ariyo, kuom nyombo ka, nyako onego nyuom marisi. Riso. Riso. Riso to tiende nang'o? Riso en arus mar joluo. Oh. Matinde ji timo gi ludhe traditional wedding. Macha bende ok en. Okay. Yes. Riso nyaka inyuomo ma ka nitie wuonegi ang'wen to wuonegi kila kila orni nyuomo dhiang' achiel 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 ne wuonegi gi. Ma ka dipo ni nyako ni wach dwa bedo kuome to wuonegi bedo piny ma nyar omera mana onyuomo na dhiang'. En mama mani kod gima iluongo ni sauti kuom jodalagi. En mama moluor. Koro mamiyo nyako ka nyako ne temo kabisa ni nyaka oyud dichuo manyuome kendo rise. Riso ni endi kosenyuom dhogi ne wuonegi gi te to koro chieng' mikeli koro chuori cha biro obiro e dier dalau ka chieng' ono nindo iwinjo in nindo to miel di kaendi mar dodo mar ineno ko moro mar gini mar ko mar abuni mar oseke ing'e ko mar ko maduong' ko mar miyuke chakni miyuke chakni bas nitie jathum moro ma en thumno olose kamano to igoye ka igoye kama e to gone to min mine miel to mielo sa sa gimielo sako kama endi to giwer wende dodo ma jawer ooma ooma iwinja to kong'o nyuo nyar ng'ane iriso iwinjo nyar ng'ane kawuono iriso to en nyako monyuom nyaka wuonege be ochamo dhok chieng' onogo kikowi to kila babau ogolo gweno mikowigo kendo ogangi maber minegi gangi te kidok ma mano sani ok timre. Tinde ok kow agogni. Bas koro nyakono nobedo ga gi hawi kodhi to onyuolore kabisa mopong' gweng'no. Oa gi gweth mag jodala gi te ogwedhe jaduong' ni ogwedhe jaduong' ni ogwedhe jaduong' ni ogwedhe en kodonjo to ka iluonge ka chiemo to iluonge dala ni chiemo iluonge dala ni chiemo an pok ng'eny gik machalo kamano mano tinde onge. Sani endi opuonji nyithindo wuoro kik idhi ka ng'ane ka ng'ane kidhi to ing'e ni ibiro kwanyi ing'e ni gidhi kethni tich koro nyathi kobiro to en obuto mana kama kata sama ang' odok onge ng'ama ong'eyo mano ne ok timre e chik luo. Tok samoro